ino ko ko Yesu ma kethi. So kisro. Amen. Hallelujah. Ogo Nyasaye kamano kuom gima setimo odiochieng' kawuono. Mondo mi wakel malaika matin e hekalu. Mondo gine. Amen. Ang'eyo ni madas nosetimo kaka onego bed notimo. Kamano. Wabiro yudo somo mar Nyasaye. Mandiko mar Nyasaye wacho niya. Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa ni mondo onyis ni Israel kama. Kadhako omako ich mi onyuolo nyathi mawuowi to enobed mogak kuom ndalo 7 mana kaka obedo mogak ka en e dwe. Chieng' mar 8 to nyaka ter nyathi nyagu. Bang' mano dhakono nyaka rit kuom ndalo 33 mondo rembe opudhre. Kik omul gimoro mol ni Ruoth Nyasaye kata kik odonjie kama ler nyaka ndalone mag pudhruok rum. Nyasaye mangima ruoth bot polo kod piny Nyasachilia kod Elisa. Lawne malaika matin Yesu kod jatend mag polo. Roho Maler makone kik wang'e kuom ng'wono. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Lawne malaika matin Yesu malaika mag polo rwake ka gone maler maler. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Dongo dogni Yesu. Amen. Koro adwaro ni nyathi, wuon nyathi gi jachung' mbele ka. Gi mothers moten. Koro nyathi bedo mbele, jochung' bedo